Okello, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom jodak e gweng' madongo Kundu, Mombasa opako okang' mar jatend piny Kenya William Ruto mar chungo chenro mar chiwo omuom kod lowo ne jogo mikoni gedo mar kar ohala madongo Kundu kalo e puothegi. Maendi en bang' yangore ni oganda mathoth monego bed ni ichulo ok gin jodak madongo Kundu, kendo nyingegi ne ok ochwal e weche mag chudo e yor mibadhi. Joja oko miwa ler mar wachni. Ma en gweng' madongo Kundu e kaunti ma Mombasa. Kae, chenro mag gero apeyni kod kuonde moyedhi mag ohala midendo ni Special Economic Zone dhi e nyime. Ng'ur kata kamano osebedo e kinde moko kuom jodak monego bed ni ichulo mondo mi odar e puothegi mar chiwo thuolo mar gedo ma kamano. Ma en bang' yangore ni moko kuom jogo ma nyingegi nitiere list mag jomo nego bed ni ichulo ok gin jodak madongo Kundu, kendo nyingegi ne orwaki kanyo e yor mibadhi. Wafisadi waliingilia hapa ya kwamba wakaanza kuchukua ploti zetu. Ploti zetu zikawa zinaandikiwa watu wengine. Ploti zinaandikiwa watu wengine. Sisi tuangojea pesa. Pesa zinaandikiwa watu wengine. Watu ambao si wa hapa hawana ploti hapa, lakini wanapata ploti hapa. Sisi tumenyanyaswa. Kama mimi ni muathiriwa, mwanangu pia ni muathiriwa. Lakini katika hili zoezi lililopita, kuna vijana wetu walitolewa nje wakasemekaniwa hawawezi kupata hizi ardhi. Na kuuliza Bwana Rais, kama watoto wetu hawatapewa hizi ardhi, hawa watoto wetu tutawapeleka wapi? Tulikuja tukapewa kadi. Kushangaa tunakuja kuambiwa tuokote kura. Kumbe walikuwa wameingiza watu wengine ambao si wakaaji wa huku. Kwa hivyo Bwana Rais, tulikuwa tunaomba zile plot zipate kuturegelea, na zile awadi ambao walikuwa wamepewa pesa nyingi, hizo pesa zipate kuregea kwetu. To kata obedo negi kore mar dar kendo dhi e kuonde ma ibiro siemnegi, ywakgi en ni kiwango mar lope ma ichan chiwnegi tindo mokalo kipimo kod lope ma gidakie sani, ka kwan omuom manyocha olieknegi bende gikoni ni piny ahinya. Kama wanadongo Kundu, sisi hatukatai muradi tuliopokea kitambo na mikono yote miwili. Lakini haya mambo ya dhulumiaji ndogo ndogo ndio zinatuletea uchungu katika roho kama wazee. Kila mtu aweza kuwa alikuwa na ardhi kama eka 3, eka 4. Lakini tunaambiwa tutoke pale tupate 50 by 100. Ambao hiyo ni kitu kidogo sana, ni pale pa kujenga nyumba tu. Na sisi tunacheleweshwa paka nyumba zetu zaanguka. Tunangojea mradi tu, maana tuliambiwa basi tunalipwa ili tuondoke tuende sehemu nyingine. Kata kamano, gipako okang' mar jatend piny Kenya William Ruto kuom chungo wach chudo kaachiel kod chiwo lope ne jodakgo nyaka chieng' tim nonro matut mar yango jodak ma adieri bang' yangore ni jomibadhi moko ne oriore modonje kindgi. Kuna tume inaitwa ya National Land Commission. Bwana Rais, hiyo tume kweli hapa ilitufanyia vitu ambavyo havieleweki. Unakuta mtu ako na shamba zaidi ya eka 5, lakini anapata ile 50 kwa 100 foot. Alafu ako na nyumba, ameshajenga nyumba, amekamilisha, anajua maisha yake ni sawa. Katika hivi vitu vyote anakuja kupatiwa award ya shilingi 300,000, 400,000. Ambapo katika maisha ya saa hii hiyo pesa iwezi. Kwa wale watu ambao walifanya huu ufisadi, Rais awaangalie, na kama ni kuwaondoa awaondoe, na wale watu ambao watawaleta sasa awapige msasa. Chenro mar gedo mar kar ohala madongo Kundu ikoni en achiel kuom okange ma piny owacho keto mar temo bero uchumi ma pacho ka e yor chiwo thuolo mag tije to kod kelo joket mwandu kowuok e pinje maoko. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. En fuong'ruok ne